An ing'e nasebedo jagoro mar party. Ka in jagoro mar party, ng'enyne in e jawacho mar party. Ma gimoro amora miwacho, mano iwacho e lo party. Gik ma Sifuna wacho go te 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 te. Moko dibed ni owacho e loye owuon. To ng'enygi to an gi geno ni owacho gi e lo party. Nikech en e jagoro mar party. Mano be gima Oduor Ong'wen nowacho kata kawuono. Ee, ok aneno gima Oduor Ong'wen owacho, lakini kaka ng'ama osebedo jagoro mar party mano ang'eyo. Namba ariyo, nitiere gik ma Sifuna owacho, clip mitugono, mayiego. Owacho ni en kong'iyo to nitiere weche mane jo ariyogi osingore mapok otim. En adieri ni moko go pok otim. Dibed ni nitiere gin e kiwango ma koro ida timgi, to dibed ni pok otimgi. To gima miyo ayie gi Sifuna en niya, ing'e ni kane Raila Amolo Odinga owinjore gi William Ruto ni wan gi weche 10 ma wasingore kendo wandikore ni nyaka watim mondo mi jo Kenya oyud konyruok. To ne giwinjore kaka gentlemen, kaka iwinjo Mheshimiwa Obuya wacho cha. To gima ne ok otimore masebedo kawacho pile pile kabiro ka, en ni ne onge implementation framework. Onge chenro mar tieko weche ka mondo timgi e yo makare. Kiwacho ni wadwa ni mondo mi wami rowere tich, ere chenro midhi tigo kuom miyo rowere tich? Giwacho ni wadwa ni mondo wa strengthen devolution, wami devolution teko. Ere chenro midhi lu? Dobed ni iluwe gi parliament, koso iliwe gi wach mane? Koso iloso chik, koso itimo policy? Mano ne onge. Koro dibed ni mano e gima ne omiyo wechegi pok otimore. An kipenja Ombija tawacho ni gika beyo. Weche 10 ka beyo. Kendo wechego nyalo konyo oganda. To nikech ta saa koro chuok, kwadonjo dwe manyien to wan wachako achaka siasa. Ma en aena koro ema ng'wech to gi ng'ama chung', ng'ama ok chung', jo two term, jo one term, jo half term. Mano e kaka wadhi goyo. Koro, Ombija koro, koro an ipenjo ni to owacho e loye, koso owacho e lo jatend party, koso owacho E lo chama. e lo chama. An Raila Amolo Odinga ni osiepna ma Mangita. Kendo ang'eye, en osiepna kabisa. To kang'iyo Raila Amolo Odinga, to Raila Amolo Odinga nobiro mowacho e wang' jowi moro, to owacho ni en gi Ruto sani nikech Kenya ni ne duong' mohingo ng'ato ang'ata. Koro nodwaro mondo stabilize piny mondo gik moginegi otimre. Emomiyo ineno ka Raila owacho ni an weche mang'eny ok adwar. Koko mar ndara cha ok adwar. Sani wabiro bedo gi Ruto ni mondo mi wakony oganda moro amora, Central, Rift Valley, Nyanza, mondo tulo orum. To nineno kata kane obiro to tulo pod ne nitie. Koro tiende nitiere weche moko ka madondi dondi ma pod miyo tulo wuok. Emomiyo Raila Amolo Odinga noduogo to nyiso nyithindo gi ni omera, un gi ratiro mar dhi e ndara. To ratiro mar dhi e ndara ni nyaka udhi adhiya ka udwa dhi. To dewi po ni nitiere weche moko munyalo wacho mondo ubi e mesa ka kaka un, ok an, kik ubi ira, kik udhi Ruto. Wabeduru kaka un mondo ji owinjre ni en ang'o. Udwa tich, tijni idhi yude kanye? Udwa ngima maber, idhi yude kanye? An kaduoki taduoki ni Sifuna gima ne Sifuna owacho, owacho malong'o, owuoyo e loyo owuon. Chieng' ma Raila Amolo Odinga owuok oko monyisowa ni en emoyudi osetho, to abiro winje.